to ng'at Nyasaye ok ing'e ni roho e higni machien joma nopong' gi roho. An nyathi odie to nitiere e higni moko ka ne jotich Nyasaye obiro odwa, roho mane i jatich Nyasaye ne nyise ni jalni pok owar, kendo iyudo ka oket chiemo chieng' moro ne apiyo nyaka ogelo ng'ise ni an ok achiem gi japiny, an ok achiem gi jachien. To diere no be noyudo ka gora passport ahinya, ma ka ni nena to ni nena mana ka ng'ama malo chutho, ma an ng'ama samoro ineno mani ng'ani ng'ama war maonge wach moro kuome. To roho manie iye ne neno e kanisa ma wan go sani, ng'ato ne warruok otimore ne adier mineno mochope ng'uono, ma otemo chieng' moro iwinjo kotemo go lai mkoni jalni to chal ni dwaro gino, to giki gino kare ok donjo mogik manoreya to okawe kanyo, to koro ji okoni ajalni to noseyudo roho, oduogo gore passport. Wuoyo moro mani wuoyogo gi ji motegno moro cha en kawuono onge kanisa, kata puonj moko mane jaduong' ni puonjo kaka Awino Kawere gini mane giketo ji tisiemo wang'i matek kabisa. Kawuono kanisa ma kawuono kiwuoyo gi ng'ato kamano to kiny be yude kanisa, ningeche gir jokagia ne yudo ka ket moketego matek, en yudo ka kanisni mamoko gi opong' mong'oko, to en yudo maka en gi dhano 20, dhano 10, dhano 30, kodas gi kanise moriwore kata 7 kore ka ji debede kata 70. Gima timore kawuono, wacho ni Satan obiro gi wuond mariek. Otiyo gi jomoko mondo gin giwegi ma ginwang' faida ma korka korgi mar ringruok mar ngima mar pinyni mabiro rumo. Ka gibedo kaka rageng' mageng'o ne jo Nyasaye ma chunygi haw kendo dwaro mondo gidhi gigo wiye ngima. Kawuono nakoni ni wuoyo gi ji, kendo kata an nowuo koda. Nowuo koda mogik kama koro iriembi nyaka e kind ji. Inyalo wuo kodi ayo. Otami ayi. Kamibede ni ibiro kethonwa wach Nyasaye. Ayi. Gimomiyo itimo mien mondo kiki ayi, nikech in bende idwaro mondo gik mabeyo manie i wachni in bende otimre ni, kata in bende gigo bed ni. Kata kigo wang'i neno gik mane timore ni ka in oko. Tineno kaka kuma ne intie cha momiyo koni Petro nopenjo Yesu ni to japuonj ka weyi tadoko kure, nikech gicha notimore ne marili. We makawuoni koni rudi nyuma yangu. We makawuoni koni timo ne ng'ato batiso mar galas. Aora galas onge e andika ka. Ni nyumo ng'ate pi full. Ti batis ng'ate nying Wuoro gi Wuowi gi Roho Maler. Na pi mikete lela wang' ni mano onge kuom chakre kakotis Yesu makoro gik nyaka nowe makoro joote ochako tich. Injili koro yalo. Koro gigi gin gik manitie ma bende Yesu koni nyaka to gibedi. Nyaka to gibedi. To nobed malit ne jala makelogi. Tineni mondo ng'ato nyalo bet majawer masililindi. Mawer kabisa. Ok ni wer rach. Kendo wende no gwedho ji. Kendo wende no ji mang'eny konyore. Kata kamano, ki study lifestyle mare ngimane kod ki itemo luwo ngimane mondo mi ing'iyane kabe en jatich Nyasaye mamalo chutho, tinwang'o ka en jal man kod dosari. En kod adhonde moko itilafu ng'eny kuome. Dang'o en jal mobiro modonjo ka, odonjo pok odonjo moyangore magiko timore no, odonjo kisiri. Maka dichuo gicha nodonjo ka koro ji osedonje kisera, to koro wuon kisera wuotho mos to nwang'o jal moro wako law adhiambo. Nitie law kisera ji nyaka bedgo. Law kisera no emomiyo uniformity nitiere e wuodho warruok. Kuom joma wuotho kuom warruok gi tike
Gin jok ma kinwang'o gima Seth wacho, kinwang'o gima nyakwaro Dero wacho, kinwang'o gima Nyamerane wacho, wawacho dhok achiel. Nikech ang'o? Gino notimorenwa. Kako timore ne mugolo ngimane e dhano machon orwake dhano manyien ei Kristo. En adiera. To gino notimoreni, to abo timore to timore ne ng'at machielo. To wanwang'ore ei dipo kata ei chiel mar jomowar ka. Wawacho dhok achiel. To nono kanisa masani nono kaka ninono uchon. Sani kikao nyathi kata nyarombo mar kanisa ibedo go piny ni mondo inone kako osiwuotho gi warruok e thuolo kata mane juma. Be obedo tich mayot? Kawuono thothne kanisni mang'eny to ok dware. Nikech din nigi koti ne moumo godo ji mondo ji obed jolemo. But ok gin jok mowar ma chunygi ogeno dhi chamo ngima. Koro din changia ka? Din changia. Nikech e din, din ni kod weche ne. Din ni kod weche ne. To real salvation kotimore ne ng'ato kata inwang'ori mane iye kuro, to gima dimi lal onge. Nikech ang'o? Roho Maler ma en Yesu ma wan go cha, ngima iyi. Roho no biro konyi kuom obadho gobeto ma Satan temo chiko. Nikech mondo mi Satan gol ng'at mowar mogowe Roho Maler, mogowe gige Nyasaye, ogoli e yo, obiro mana tiyo gi ng'at achiel manie iye ka manok odonje tik warruok. Koro gin ka to Satan nyalo tiyo kodgi kodonjo gi wuond mariek. Minwang' ka in bende ka ok itang', ma Yesu wacho ni koro beduru motang', beduru mariek ka nyithind thuonde. Beduru mariek ka nyathi thuol. Nyathi thuol otang' nikech ong'e ni kila kama entie koth dhano manye mondo go wiye. Koro en jala motang'. Momiyo wacho ni Daudi ka Jesse ondiko e muma mar Zaburi. Aparo ni Zaburi Zaburi 6 ngeche ndiki ngeche. Daudi ondiki ngeche ka ni ngeche 6 wes matinda 5 ni resri ka mwanda kuom lwet jadwar kendo kaka winyo kuom lwet jachik winy. Tinani e kinde makoro wantie ni kata ut lemo, ng'ato koro bedo motang' mondo resre e lwet jadwar. Kech jodwar nitie mopondo nyaka e lemo ka. Gino jok madwaro mondo kanisa opong'. To koro higa machien ema an pod adwa doke ningeche anene ne jotich Nyasaye biro to iwinjo kane giwacho ne nyaro jijo wabi chung' kodi e lamo Nyasaye. To en adieri ni gidhi e bugo ningeche wach madalawa. Ok giwacho wacha gi dhogi, ne en gima ne giwacho to gitimo. Gisama wan goni be mano timore e od lemo ka. Mayudo ka jatich Nyasaye no wacho ni owadwa Seth wach mojuki kata pek ma in go no wach chung' kodi e lamo Nyasaye. To kawo thuolo modhi odonje bugo mobasre e gwo Lwanda kosayo Nyasaye kuom wach manade moyudo achiel kuome kata jalweny wadgi. Bo timore sani. Gima nyalo wacho ni pod entie otimore to mana kuom oganda ma chunygi ler ei Kristo, ma pod roho margi ngima kani kod geno mar yiewa pod otimore kuom joma chunygi ler kuom Kristo, ma pod wuotho kuom roho morito yiewa gitime. Te ka nitiere ma bende chuny nyosruok ogongoga mondiki e Zaburi ka jal moro wuoyo iluongo ni Ithiel onyiso ukal ni anto tinda ja sinyor motamo wang', tinda ja sinyor tindo gore kuom ji makate nwang'o kanyang'o mako nyawadu oriwe lake dhigo to kinyal kawo thuoloni ji tindo duogo dich gi gigege mang'eny moloyo wach Nyasaye.
To kuom oganda ma pod wuotho kuom chuny ler, kuom chuny ler gi roho, to pod gin kod yie kod geno wacha. Koneno ka nyakwaro jijo wasigu gore kuome, to kao time. Nikech we bedo nyathi od yie. Nikech no wari mupong'i kod roho. Marono omiyi migepe mag gik mitime od Nyasaye. To en warruok manotimore manonego. Mano miya wacho ni ka ng'ato penjo ni what is salvation? Ng'ato penjo ni warruok en ang'o? Warruok mana kuni nego dhano machon kod timne. Tikao dhano manyien ei Kristo. Gik machon osekadho. Gik manyien osedonjo. Iwuotho kod warruok ka Roho Maler koro pong'i. Roho Maler no biro wuoyo. Roho Maler biro chuni mondo idhi lam ne nyawadu ka wasigu odie piny. Nikech ang'o? Ka ng'ato osewar, kik ipar ni koro yoma nyalodie ji ridore. Rido onge. Nitie ndalo ma ji twenyo got. Ndalo ma ji twenyo got no ikaso nat. Nitie ndalo minyalo ridri to ok en thoro ridruok. Thothne wanie e pinyruodh kedo. Wakedo mondo walo pinyruodh wasigu. Wakedo mondo walo e gond opponents men wasikwa. Koro bang' warruok, michako wuodh warruok, idonje battlefield, ma wakedo kod pinyruodhe manoloyo kwerewa, manoloyo wuonewa, mamoko nochako duogo mondo chal gik makoro kedo kodwa e century ma wantieni. Iwinjo kanyo? Koro nyaka koro irwakri kod chuny mar hero nyawadu kaka iherri iwuon. Sama in kod chuny hera mihero go nyawadu kaka iherri iwuon, sama nyamera wasigu omako kata wasigu morogore kuome, inyalo kao time, thuolo mari midhi e got mondo idhi lam ne Nyasaye mondo Ruoth otimne maber. Koro kanyo hera ema chalo ka gima tinde wuok. Hera bendo chalo gima nikech Satan kedo kode. Muma wacho ni hera emoumo duto. Hera mar Nyasaye en emoumo gik mang'eny. Oumo geno, oumo yie kod gik mamoko manitiere. Hera no ema nyalo miyo kawuono koonge to ng'ato nyalo timo tim moro morodhno ne nyawadgi. Kata nyalo wuoyo, miyudo ka ng'ato chako nyalo wuoyo kata kuom nyawadgi nikech ok ihere. To ng'amihero diwuo kuome. Ng'amihero ok inyal wuoyo kuome. Inyalo mago mbaka maber. Ng'amihero kineno kotimo makosa nikech wakedo kod pinyruoth manyalo miyo ng'ato kier. Yes. Waswahili no wacho ni kuteleza siyo kuanguka. Wadu nyalo kier mi no ko kwang malwete ne papni omanyo balance mondo kik olwar. Winj kanye iro mondo kik olwar. To saminene harakati mare mar kosekier mokwang cha, tinyalo dhi ne lamo mondo lam Nyasaye ni kiri we nyakwaro jijo lwar. Kich kier to sekier ma piny oneno. Muma wacho ni jala mokier moweyo en kolwar anguko lake itakuwa kubwa. Itasikika kote duniani. Ibiro winje e konde duto mag piny. Sana jatich Nyasaye kotimo richo mathin, media biro menyo. Ibiro nene e TV, radio ibiro winje. Bishop moro ni nonyuol gi nyar ng'ato, nyathi sikul, ibiro land marach. Ibiro land malach moloyo ono moro manoyala hero ma ng'ato chango. Miya nya sikul ich mo mako ich no. Mago gik manitie nikech wakedo gi pinyruoth. To wuondo mariek nyalo biro madonjo mopo ka jatich Nyasaye oyudore e utegu mar pinyruoth marach molwar e tem. To sama olwar e tem no, unengo sojas mag polo malo mondo mirese kik wasigu nim kode. Nikech kowe to en jal madhi tho. Wasigu dhi tieki. Oking'e ni jatich Nyasaye
olalo dong'e daraja dong'e ni daraja pi nyalo tero daraja pi dhigo ting'e ni jayalo chalo daraja jayalo gulo kuome iyudo ka raura jayalo lemo ne rauro kalo be dala moro moting'o jokong'o jayalo lemo ne gi magikalo gi be jayalo ting'o to koro gik ma pi opong'e ne jayalo koro pi oting'o lalo dhigo ng'ama e gir jokagia ni be nitie ng'ama nopari e din ni e gir jokagia ni gima nyalo miyo ng'ato paro wadgi kendo nyalo miyo ng'ato chung' kod chi liel moro e lamo kata nyathi kich moro obed gimidwaro any support to do with finance spiritual physical in midwari in wuon mondo idhi kacha gima biro miyo mago timore ka hera nitie ka hera nitie kendo wach Nyasaye ngima e chuny maro maler ngima e chuny ng'ato biro chuni kod hera mondo itim mano mondo mi par od jatich Nyasaye kata par jo Nyasaye manitiere koro kama hera niendi chalo ka gima odok piny to koro ang'o ma nyalo timore mondo ng'ato ong'e ni an gi chandruoga to samoro ne en ng'ama ne wang'e neno samoro kaka koro an awacho ni ne an nyathi odiye koro gik sama in owuon igik warruok no wari maro opong'i ma koro imbi wuotho to ningeche wuoth rabora koro igike lweny moro ma samoro olwenyore marach ma igike kier kanyo to i expect ni koro jotich Nyasaye kata jatich Nyasaye kata nabi moro madalani mondo koro bi mondo koro chung' kodi e lamo to iyudo ka samoro wachung' kodi e lamo to kata ng'amo kawo thuolo kata oko kawo thuolo mondo dhi odonje lamo Nyasaye kata giriyo kech mondo ponde bwo lwanda kuom wach matimore ne nyakwaro joero sekier gima timore ni muma wacho ni ka chuny ler kendo chuny modak kod Nyasaye kata chuny madwaro Nyasaye to gimoro gore kuom ng'ato e dier ji andiko koni onge gima Jehova nyalo timo ma ok elo ne jatichne moro within the congregation jadi koro mana roho maler gima timi Nyasaye biro nwang'o ka Ruoth nus owuoye kod jatichne moro ma chunye ler to Ruoth biro ore iri ma nyaka okelni message kata kuom temo moro awach ni ng'ato kaka an e higa mar 2010 ka nyombo e piny Alego thur gi min oda kura duogo adonje tich Nairobi ka to e kor higa no ka higa dhi rumo 2010 kalamo Nyasaye lamo gi riyo kech to Roho Maler elona kifwenyona kendo nyisa ni kambi matiye no awinjo ka Roho Maler nyisa ni kamitiye no tiji no dhi rumo kendo awinjo ka gino wuoyo koda ka dhano to tiende ni anie nindo anie spirit to gicha nyisa ni kamitiye no tiji no dhi rumo tapenjo ni to matija ni dhi rumo ni ere kuma kora dhiye to kuna ning'i mbele ni mondo ne to kang'iyo mbele to gima naneno maler onge naneno mudho ema nokalo kura dong' abwok talamo Nyasaye kendo alamo Nyasaye ni ka en gima rach to kik aromgo nikech ing'eni kethruok mar tich nyiso ni idok e chandruok idok e ngaji idhi thagori mapok samoro ok ing'eyo to Nyasaye kowuoyo tilamo kata gino chopo muma wacho ni ok inyal rado kod tem mapek mahewi kalo kogik 2011 dwe mar 4 nochunga tich sama ne timonwa increment being ni that company ane mana bedo front line e core fabrication nochungwa tich ane mana ochunga tich omiya increment slip to chako kaw
to kuna ni as from today henceforth the company has decided to terminate your contract. To kama na bede cha awinjo ka koyo moro donjo na to duol chuo biro na kama bede ni mane odiochieng' mana wacho kodi bede jachir to kanye mana winjo ka chir oduogo na akone Nyasaye manowuoyo ni ong'e kuma dhiye maduogo ot ukona ni ibiduogo bang' ndalo 3 biro nwang'o ka gigeni oselosi mondo chuli pesni mondo kore adok after 3 days. Kuro the following day may not neno koka chiwa dhi tich. The second day okachiwa dhi tich. The third day openja. To nawinjo ka chunya owelore mondo mi apimne lweny maromo go. Jiromo gi lwenje. Ming'eyo niya gima naromo go no dine bed ni ja oda kata mena oda nok en nyako mowar mung'e Nyasaye ma oting'o kwe monyalo midi chuo. Nitie ji mang'eny ma katich okethore kamano to keny bo okethore. Ndoa imeharibika kabisa. Keny okethore ma dhako ting'o sike odhi. En ok odagi ng'ama onge tich. To min oda manomiya kwe mukuna ne kama ne gimotimore to bedo gi kwe walam Nyasaye. Nyasaye manowuoyo no ruoth biro yawo kama chielo. Tineni kwe mar yor dogrumo gi tich ochakore ang'o e oda ka. Koro tieni injili chakore Jerusalem. Ochakore e oda ka. To nomiyo navumilia kalamo Nyasaye kendo kasayo mondo Nyasaye odwoka kindi yo manyalo yudo kaka oda konyrego. 2011 norumo, 2012 orumo. 2013 Nyasaye nochako miyo ndika tich e kambi makoro anti up to date. Mabende Nyasaye mochako wuoye. Sami ndiko jiro ka wendo. To welo nok ndik piyo. Iwe indiko jomose budho mutieko higni 7, 5, 6. Anoyudo ka kokatieko higa 3. Kech adonjo kan 2011, 2012 gi 2013 dwe mar 4 indiko. To kalamo Nyasaye to Roho Maler nyisa aneno list mondik godo ji tich. Taneno ka nyinga onge. Tapenjo ne to list maneno no ndik di. Tawinjo ka ni bed jachira sendiki tich. Winjo ka karo kangima kuom ng'ati winjo ka kutiyo. Bed jachira sendiki tich. Tapenjo ne to list maneno ni mato nyinga onge ni. Nyinga ni kanye. To kuni nyingi opand gi piny. Nyingi ni kanyo to pande gi piny. Bed jachira sendiki tich. Joma notelo mang'eny no sign barupe gi tarik 15 dwe mar 4. Ana sign mara tarik 17. Ka friction moro notemo ni bet tineni nyingwa ne dwa ng'adi. To being ni Roho Maler ema nowuoyo. Roho Maler nokelo barupa. Otiyo gi jalo machielo mokelo barupa ma sign. Atiyo kanyo up to date. Koro Roho Maler kangima. To Roho Maler biro wuoyo kendo ok bi miyo sama gimoro dwa chuore kata dwa gore kuomi. Roho Maler biro wuoyo gi jatich Nyasaye ma pod chunye ler, ma pod ni e roho. Tiende ni kata an ka roho ngima kuoma, yes. Roho biro nyisa wach. Roho biro nyisi wach cha. Being ni you are the among the congregation kata ok in achiel kuom jogi. Chon ni being Nyasaye ne tiyo gi ng'ama chunye ler. Kendo nitie sama somo muma e ruodhi. Ka Roho Maler oweyo Zedekaya. Ruodhi mokwongo. 22-34 ka Ahab dhi e lweny to Zedekaya wuod Kenana gi ni jodolo madongo e od ruoth e od Ahab gin mane Nyasaye loto tiyo kodgi ka gikoro na Ahab lweny kaka gidhi to nitie kama itilafu nowuoke manomiyo Nyasaye kama wawuoye kod nyamerane kama no gik mane Nyasaye nowe Zedekaya ma jadolo makoro kato donje kamaler mar kamaler mondo wuogi Nyasaye mondo Nyasaye lor wuo kode. Nyasaye noweye. Nyasaye nyalo we ng'ato. Mane kama no gik mane gikoro ne Ahab marach ka Ahab dhi e lweny. Makoro gikoro ne Ahab weche mag to please Ahab. To ok nyiso Ahab the reality from the kingdom of God. To donge ye kanyo nitie jadolo mabe no biro mano koro ne gima dete. We awachi ni. Ni ya. Sama koro makor
Zedekia gini nosego yamo nikech sama gikoro to Ahab dhi e lweny to jolwenj Israel ema tho rumo. Nochuno mondo Ahab oluong kikaw mondo openj kuom gima timre. To penjo ni to be nitie ng'ato machielo madiyudi apart from jodolo man go kagigi manyalo koro na wach moa kuom ruoth. Jal man kod nyiseche gine giluongo kamano mondo kor na wach moa kuom ruoth. To muma wacho ni ka nonwang' rawera matin miluongo ni Mikaya ma wuod Imla, jal mane teko Nyasaye nodak kuome, mane roho manie chunye pod ler kendo pod ngima. Nyasaye lor to wuoyo kode to kalo Zedekia gine sinagogi, e od lemo, e od dolo, to Nyasaye wuoyo kod Mikaya. Sama no omo Mikaya mukil, oyudo ka Nyasaye roho maler oloro otieno to wuoyo kod Mikaya, to nene fwenye koleko, moneno ka Israel oke karombe maonge jakwath. To ka wang' oluonge mobire kikaw, to Ahabu penje mondo korne weche mowuok kata ma Nyasaye owacho ne. To Mikaya onyiso Ahab na Ahab kana nindo otieno Jehova nolor mondo wuo koda. Na neno ka Israel oke karombe maonge jakwath. Wach manowang'o i Ahab. Ahab okoniya makuru jadolo, makuru Mikaya mondo rwake e jela. Pidhe uru kod kuon chandruok, pidhe uru kod miye uru pi chandruok, nyaka dhi e lweny mondo maduog gi kwe. To Mikaya nokona Ahab, ka in dhi e lweny mondo iduog gi kwe, to Nyasaye kare nokowuoyo koda. Koro en bende wuoyo kamano kaluwore kod bura ma Ahab ong'ado mondo koro sande kendo koro tweye nikech weche mane Nyasaye owacho kode. Muma wacho ni chieng'no ka Ahab nochope paw lweny, to muma wacho ni jal moro noywayo atunge mowe asere, nochwoe kind ng'eru moriwe kod lepe mag lweny. Monyiso jariemb gache ni wichri mondo igola oko e lweny nikech ahinyora marach. Kanye was the end of Ahab. Report noduogo na Ahab otho e lweny. Chieng' onogo kanye mana Ahab orume. Koro nitiere kaka bende Nyasaye nyalo gwenyore gi jodolo. Mipane samoro jadolo moro pod ni kod Nyasaye kare nitie kama ne lweny moro yondego. Manomiyo lwet Nyasaye wa kuome. Daudi ka Jesse penjo ni to ka Jehova opudho lwete kuom ng'ato, en misango mane ma ng'ato ditim mondo lwet Jehova duog siri kendo. Kata ka Nyasaye owiro wang'e owe ng'iyi, to nitim ang'o mondo wang' Jehova chak oduogi mondo chak orangi. Daudi wacho niya, ng'at matur momiyo Nyasaye ne wacho ni pok anwang'o jal ma chunye chalo gi chuny Daudi jatichna. Nikech Daudi kanogowie kethruok kata ogowe makosa, to Daudi ne kwayo ng'uono mondo Nyasaye ong'uone. Kawuono jodolo mathoth, josinagogi mang'eny okieto kokwa mondo Nyasaye ong'uonne. Sama ng'ato kwa Nyasaye mondo ng'uonne, Nyasaye ng'uonone. To mana kikwayo ka chunyi, iolo chunyi nyim Nyasaye, iyiecho chunyi nyim Nyasaye, eka Nyasaye duogo. Ma Nyasaye chak ng'i, ma Nyasaye chak siri, ma Nyasaye chak duoki e oreya mane intiere mar tich mane oketo kuomi cha. Yes. Erokamano ahinya. Koro ne jawinjo marwa watieko chenrowa marwa gi kanyo. Jatanyasi mari en an Seth Adera. Ka in ng'ama nyien e YouTube marwa miluongo ni Foundation of Grace Revival TV, inyalo subscribe, inyalo share, then inyalo we comment kanyo. Ka nitiere penjo ma ingo, inyalo biro penjo, ibiro miyi duoko. Kata ka nitiere namba jatich Nyasaye ma idwaro, wabiro weyo namba wa kata wabiro keto namba wa piny kanyo ma inyalo goyo mondo ipenj penjo duto ma idwaro ma ingo e chunyi. Erokamano kuom miyowa thuolo mar winjo kendo mar neno. Wagone Nyasaye erokamano ahinya, kendo erokamano ne jatich Nyasaye George Odhiambo Dero ma olimowa kawuono ma wendo marwa. Oriti uru masani.